Bati. Ji ariyo tho bang' tulo muoch e kind jodak ma e tong' ma Nyakach kod Kericho. Ng'at ma en rawera ma japuonjre ma jaklas 12 okwany ringre kawuono e gweng' ma Cherwa manitie kata mani Kasaye, kendo ringre no osetere kar kano ringre ma Papo Nditi. E ripot motelo, ng'at achiel nyori osenegi kendo ot bende nyowang' e gwenge mag Jimo East Nyakach kaluwore gi tulo no ma omuoch e kind dhodigo. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero, tend arita ne obago romo gi jopiny e wi kaka inyalo kel kwe e alworano. En monj ma pod oweyo jodak matong' ma Nyakach Jimo kod Kericho gi luoro. Monjno manokelo tho mar ji ariyo bende noweyo jodak ka owito mwandu ma kwandgi pok oyangi. Jotim monjno nyotong'o koda ka yien, kwalo jamni kod mwandu mamoko. Pius Swa en achiel kuom jodak manyo monji dalane. 5/6 imeenda. Mach pod liel e dier mirni mag mwandune. Mwandu manyocha eka onyiewo bang' ka hola mar gero ode ma bende owang'e yo machalo kama. Olero lal moyudo kod midhiero makoro ochome e kinde ma bende pod arita kwe omiyo gidak gi luoro. Koro wan wadhier non to ironi kama nade. Koro mwachako biro mos. Koro vijende manodong' chien gi ng'isani dala ni ma wang', dala ni jogo setimango, jogo sewang'o, jogo setigo nyaka gusgi. Koro wan gi luoro ka nyalo chopo ke pod gigiyo ji bende riyo ka biro kocha. Koro wate mani wang'e ka biro kwe mondo kwa chop koni. Banga gisekwe kwa biro dala ka temo ayudo kumene motimore kagi. Bang' tulo manotimore e yotieno, jopiny ochiewo gi manyo yor resruok ka ywak margi en ni obila oketo nyao e tij keto arita kwe. Jotelo mag Nyanza ka otelnegi gi gavana Anyang' Nyong'o bende okwedo monj makamano. En gima lich ahinya ne piny masani ma sirikal nitie to polis nitie michulo kod osuru ma jopiny inyalo monj ji odiochieng' tinego to gimitime onge. Kaka monj manyoro nyotimore saa 12:30 modhiambo to dhi mbele nyaka saa 6 motieno to kata polis achiel mone onge mobiro kelo kwe. En wach malich ahinya. Owadwa Raymond Omollo bidala jodala winego nonego sondo kacha kawuono wajimo East wakia ni gidhinego wakanye kendo to nikech men gi thuolo machalo kamano bidala ibigi jogi matiyo e buoi mondo migi instruction ni arita kwe maka mana kuonde mamoko nyaka bed maber. Kaka yor manyo kwe, jopiny kod jotend arita ne obago romo ma okelo kanyakla apisas mag arita kwe, jotend siasa, tend loch nanga kod rowere mondo gisumre paro e wi chal mar arita kwe. Nikech onge gima gikonyo wago. Moko kuom weche mane giyiere en welo apisas makedo gi kuo jamni kata anti-stock theft unit, chuogo tesend obila e Nyakach Jimo kod jiwo kwe e kind dhoudi modak e tong' ma Kisumu kod Kericho. Sirkal osingo chopo kare parogo. Wajibu wa serikali ni kuhudumia nyinyi wananchi. Na tunahakikishia kwamba mtahudumiwa, mtashughulikiwa, mtalindwa ili muweze kuishi kwa amani. Tumeelewana? Monj makinde ka kinde osebedo kanenore e kind dhoudi modak e tong' ma Kisumu kod Kericho, ka thuoloni jopiny oketo geno kuom sirikal mondo omiyo konygi e jiwo arita e alworago kendo jiwo kwe. James Okoth, Ramogi TV. Ogeno ni apisa mag arita kwe biro